machielo mar makoromo adane akaw paro mar Linda Ogweno kapok akaw yweyo saa 4:30 ni thuolo madakika adek Linda kata matin ne mano mondo mi ilernwa ka pachi pod chal gi ma jogo moloso kawuok e kaunti ma Homa Bay ageno ni winjo gi kar kanyo to giduto en kwet makende magichiwo ne paro mano mar ting'o lwedo e kinde gi ka oganda chomo yiero. Erokamano Cleophas, awinjo jo Homa Bay. Jo Homa Bay kendo chako siro mana wacho ni wach ting'o bat ni ohinyo wa kaka rowere gi jogo matin. An kaka miyo matin nyocha party wa ma ODM ne gi thuolo mane ji ang'wen owuok, deputy party leaders ariyo, chairman gi Wandai mane minority leader. Koro nyocha thuolo yudre e party waka. Awacho ni kaka ng'ano matin iwacho gani seche moko kimanyo wato wan be waonge. Wan be okwadwa telo. Iwacho ni joma miyo loro telo, rowere bo loro telo. Andiko barua matero Chungwa House ka kwayo ni mondo gimiya deputy party leader. Okaneno ka yudo duoko. Tutene nang'o na wacho ni okatrit ng'ato ni mondo ting' bada. Ating'o bado wuo nikech aserito ng'ato mondo ting' bada to kane koting'o bada to koro an be aneno mana ka karom. Tating'o bado wuon tadhi tandiko barua to pok ayudo duoko. To kanyo na yudo ka rowere moko be ochako wuok mager koda. Koro ka gineno ka wach ni ok ber. To an aneno ni rowere no onego bed ni gin be giwuok. Ka an ba wuok to gin be giwuok, wabede dhano moro mang'eny. To watemo nyiso party wani ni wan wawacho niya, wan kaka rowere miwa uru thuolo wan be. Mondo watim ang'o, mondo watel, mondo wapim kama dang bede maber kodwa e party ka. To dang be bed mondo walosi mondo yiero mabiro. Nikech waneno achiel ariyo moro ma ok nodhi maber e yiero manokalo. Koro kwanyalo lose to yiero mabiro mondo obed maber, mondo jogo matindo oyier mang'eny mondo donje e chama, to kata kok donje e chama gidonje e bunge to gidonj bende e county, mondo weche mathago jopiny mondo tim nang'o, mondo losi. Tineno ka koro ng'ikni ni bentie e jopiny nikech kar mondo gin be giwuogi gikwa opportunities, ineno ka koro gin be gidhawo giwuon. Koro gima daher mondo walosi sana e party wa gi party moko be mantie lakini marwa mar ODM gima wach mar ting'o basi to mondo chung. To ka in ng'ama rawere gi ng'ama tin to ting' badi malo nikech kimedo rito to dipoko ihinyri. Koro manya kuma intie no tinga badi malo moro ng'ato ne neni kata Yesu ne neni lakini ng'anyne to jopiny onego be ni neni mondo siri mondo idhiyo. Erokamano Linda, wacho ni ting' badi malo.